Erokamano ahinya Cleopas Oluoch, mana kaka iwachono wantiere e kaunti ma Mombasa kuma kawuono apis jarik duond buche mag siasa mano midendo ni ORPP kawuono obago romo gi chief agents mabiro chung' ne yiero manie counties adek e county kadhodh nam chumbi kae ma mano en county ma Mombasa, county ma Kilifi to kod county ma Kwale kuma gitime ikruok kata gipuonjore dakika mogik ma koro ang'e ni kinde yiero koro gichopo ging'e ni to ikruok mane ma gin godo, ang'o gini ma pod gikia, ang'o gini ma ging'eyo. To mathoth adwani wawuoye gi achiel kuom jogo manie Peace Office of Registrar of Political Parties mano e county ma Mombasa kae onyiswa ni to ang'o gine magitimo ikruok mage magintiere godo. Machiegni ahinya chaka gi nyingi tinyiswa ni to ang'o mutimo e odiochieng' ma kawuono kae. Erokamano George, iluonga ni Obonyo Ezekiel, atiyo go Office mar Registrar of Political Parties, an machung' ne Coast Kone. Kawuono ne wabago romo gi agents mag political parties kawaiko gi ondamo mogik mar yiero mabiro timore tarik 9 dwe mar 8 to nyaka wapuonj agents mondo ging'e ni to tijgi en ang'o chieng' goyo kura. Iyudo ka nitie agents moko ma agents gi ma kok opuonj maber to gin ma gikelo ga tulo mag siasa, gikia gik monego gitim. Koro kawuono wamiyo gi ler moyangore e gigo moyienegi gi sheria mar timo to gik moko onego gitim. Kamano. Ang'eyo ni nitiere moko kuom giko kadwa timo yiero e thuolo mokwongo. Akia ni neno ka ikruok gi chal nade, ang'e ni gikikore, awinjo ka moko wacho ni koka gidwa time mokwongo, moko nosetime kinde mokalo. Akia ni ikruok mar to chutho joma nyien gineno ka chal nade. Kawuono gima dhi mbele ka ni gima parties oyie godo ni agents ma kawuono okawo jogo kaluwore ga gogi kaka dongo kaka giting'o chumbe. Wakawo agents ma wigi lew kendo winjo wach. Ikipuonjo ng'ato sheria maber mowinjo mong'e ni kodhi e polling station to en tije ng'iyo kaka yawo gika kaka inyumo ombulu to gimo kia to penjo presiding officer to dhi adhiya makare. To kinwang'o jogo ma samoro biro dhi e polling station kosemer odhi sa 2 okinyi koro kochago nduru ni ballot box ni osepong' nade to koro nochago sa 12 okinyi. Koro nyaka jo party ng'e ni gikawo joma wigi lew ma obedo ng'ama nindo ka fresh kata weche mama oketo kando, weche ng'ama dichuo oketo kando to sa 11 okinyi osedhi e od go ombulu to otimo gima sheria oyiene mondo otim. Nyaka bed ga okinyi mondo ne ka ballot box ni nono sama iyawe mi chak record nyaka seal numbers midhi lor godo ballot box ka to beth ng'iyo to ang'o manika to ang'o monego bedo nika mane kaka wadware. Gin weche mage mutemo jiwo, ang'e ni weche to ng'eny tango, weche mage ma ki mutemo jiwo gi seche ma koro okogik kinde yiero. Watemo jiwo gi ne yiero ok en uadui. Kendo nyaka gibed ni gin peace ambassadors ma nyaka ging'e. Nyaka gidhi gibed peace ambassadors to ging'e ni kata mana bati bed ni yiero ng'ati machal nade. Gikone na achiel mabiro dhi to achiel biro rem. Koro sami bedo ka ni ng'ata dhi yombo, bed king'e ni ng'ata no bende dhi rem. Kamano. Wayude achiel kuom jogo mobiro puonjore kawuono, chaka gi nyingi to inyiswa ni to ineno ka puonj ni dhi kodi nade. Gi nyinga an Merita Wuoro Uma ka chung' kae to ae lo ma Changamwe. Amor ahinya gi puonjruok ma wantiere go kawuono nikech chutho mae gima ne wadwaro mondo wang'e ni to koro sama wantiere piny kuma wadake kocha ang'o ma jowadwa ma jo RPP bro dwaro wagodo. En ler makare kendo waneno ka puonj ni dhi kodwa maber nikech wachope winjruok ni sama gibiro mae gima kama ma gidwaro kuoma to koro miyo wayot ni wadhi puonjo kata agents ma magwa ni it is not a matter of being rowdy kata mondo udhi ukel koko to chutho sheria mar yiero nikech dala ka dala nigi chikene. Koro kimiyowa chike midwaro wago e odiochieng' mar yiero kata kochakre sani gi period ma koro wachope yiero wago erokamano ahinya kendo puonjruok ni to koro dhi kodwa maber. Wayude ng'at machielo ka nyisa ne to ito nyaka sani ere kama samoro neno ka ng'ikruok pod nitiere ka koro aneno ka koro wachomo yiero chaka. An nyinga Caroline Awuor, I represent Kisauni ward. Kisauni mangima. Nyaka ne wadonj ka training ber wabiro mondo mi wayud puonj makare kaka wanyalo dhi party agents wa mamoko mondo wanyisgi kaka onego bed ni mpangilio biro bet tarik 9. Yes. Ini woni no ka ikori in gi information moromo mar tayo yiero ni. An aikora kendo mar winjo duto te mang' ne gipuonjwa mondo wadhi wapuonj ji mashinani agents wa mwayiero mondo bi okonywa chieng' election. Yes. Sana. Mana kaka winjo janeno mar Ramogi TV mano e twak madhi mbele e kaunti ma Mombasa kaendi kuma agents ipuonjo ka ikruok ne yiero mondo mi chopo kinde no to koro yudo ka gin information mora wach mora monego bende gitimo to kod tijegi bende giyango ni to ang'o monego bende gitimo to ang'o moko onego bende gitimo. Maendi en achiel kuom sigana mwaluwo kuok e kaunti ma Mombasa kaendi kendo wabro kete maler ne janeno mar Ramogi TV